thuolo mar twak kodwa kaka Ramogi TV. Bon kintiere kaunti ma Homa Bay, in bende kile twak ahinya nyako tenre kod petitioners, jogo ma bende nochwalo ng'ur mano mar kwano higa manego bed ni itime yiero mapachoka. Kopogre gi mano bende ibro bedo bende kwa lose kotenre kod budget. Mano pok mar budget manno ka IBC bende dwaro motelo ne yiero mar higa mar 2027 gidwaro budget mar siling bilion 57.4. Bona. Erokamano Sharon, mokwongo kawa tuomo matene wach mar Willis Otieno and the team modhi Supreme Court mondo wach anena ni to yiero ni onego wabed kode karang'o. An mana gi gik moko adek manyalo wacho. Mokwongo wach ni endi kechang'e gima chando gima duong' and the term motigo e constitution ni in every fifth year in every fifth year giwacho ni no wacho ni yiero nego bed ni watimo 5 years giendi kapok orumo within it. Ting'eyo Sharon ni wach ni endi okia mtata nosetero wach ni endi e court diriyo. Nitiere ng'at moro mani bende iluongo ni Kiplimo Sang Muge bende nosetero wach ni e court. To e wechegi notwange kabisa. To ka nitwake wach ni gima duong' kabisa ma court nowacho gin gik moko adek mang'eyo ni dhibedo bende ka dhibedo ne ing'iyo matut e doho mar Supreme Court. Mokwongo court nowacho ne gima chalo kaka election date koluwore gi kaka ne wagero katiba, our constitutional making history. Jo Kenya dwaro a fixed, predictable and determinable election date. Mok ni wadok kuma ne Moi oketowa ma election date ne en tool mane Moi tiyo godo mondo orig good election. Jo mane momiyo jo Kenya noketo ni election date nyaka to tim tarik mano keto in the second Tuesday of August of every 5 year. Mano gima ng'e ni the Supreme Court nyaka bing'e. Mar ariyo, the court nowacho gimoro ma very fundamental. Misama interpret yiero mar chieng' mikete yiero. Nyaka iket gik mokarie e pachi. Mokwongo nyaka to iwach ni ikete chieng' ma yiero te mar governor, senator, bla bla gote timore odiochieng' achiel. Mano gima nyaka ikete e pachi sama interpret the purposeful way of interpreting that article. Mar adek negiwacho ni sama interpret ni gima nyaka ing'e mikete pachi bende en ni kik ing'ad term limit mag jogi governors, senators nyaka gi serve 5 years. Mano gima ne koto wacho ma bina ng'e ni is very fundamental. Ni nyalo interpret kaka idwaro but ensure ni interpret ma okimayo wabunge gi term gi ni mar mano is not what the constitution meant kane gikawo giketo kanyo. Mano kiki reduce the term of the current holders of the position to 4 years. Mano gima court nowacho kisomo the Kiplimo Sang Muge. Omiyo mago gik mang'eyo maber ne court dhi ng'iyo matut. But maduong' kawacho en ni Sharon gima jo Kenya nyaka gad mogik kabisa with all pain en ni election wa nyaka watim ka every 5 years ma ok ni chieng' miyiere pod dhi we ni ng'ato nyalo dhi e court interpret ni wayier 2026 koso 2027. Mano gima nyaka court ok dwar kendo kuno ne waseaye. Election date is already known. It's a matter of interpreting it in the constitution to mano e kaka dwaro ne timore kawadhi mbele. Kawacho matin kendo on the election budget ma IBC dwaro adieri king'iyo preparation of election. Now ng'isi mbele kanyo ni election nigi gimiluongo ni election preparation plan. En gima duong', democracy is very expensive, mano mokwongo. But nyaka watim negi very serious cost analysis mondo wang'e ni to ang'o momiyo wadwaro loko gik ma gidwa loko kaka Kimskit ginika gidwa loko ginang'o. Why don't we review them, improve them mondo wang'e anena ni to election be